manade ngamiti wono nyaking'e kichomo kode kure kikuchungi korio. Nyasi makende mar alam no bagi kawuono e skundi nyiri ma Utumishi ahinya ne jopuonjre ma dhi timo penj mar klas 12 ka jopuonjre gi welo otiyo gi thuolo no mar jiwruok kaluwore koda masira mar mach manonego jopuonjre dwe mar 5 higani. Will never be the same, has never felt right. En wer mar rapar jowetegi manowito ngimagi e masira mar mach dwe mar 5 higani. Ka jopuonjre wetegi wacho ni nyaka koro giti matek marito nying jogo mosenindo. As beautiful as our story is, one page will forever remain written in tears. 7 beautiful sisters began this journey with us and are not physically here today. The tragedy robbed us of their laughter, their dreams, their voices, the futures we imagined together. Their seats are empty, but their names and smiles remain in our memories. Jopuonjre masikundi nyiri ma Utumishi, jonyuol, jopuonj kanyakla kod jokanyo e sekta mar somo ochopo mariure e alam makende ka ijiwo kaka ngima jopuonjre gi jokanyo mamoko nyalo dhi mbele tok masira manotimore. Their memories remain deeply engraved in our hearts, and today we continue to pray that God grants their families comfort, strength, and everlasting peace. And we also pray for speedy recovery of the 10 recuperating at home, 4 Form 4s and 6 grade 10 students. While we cannot change what has already happened, we can learn from it, grow stronger, and continue building a united, resilient, and supportive school community. Japuonj maduong' ma sikulno opuoyo jonyuol mane oduoko jopuonjregi e sikulno mondo odhi mbele gi sombgi komor kod okang'no mowacho ni ojiwo dongruok mar sikulno. I'm deeply encouraged that over 92% of our students returned to school after reopening. That remarkable response speaks volumes about the confidence that parents continue to have in Utumishi Girls Academy and the resilience of our students. Jalupo gai marobila Eliud Lagat mabende en patron masikundno ojiwo jonyuol mondo oket maino e tayo nyithigi gibed kod timbe makare. We are navigating a very tight period, especially with technology, with the social issues that needs a very close observation from the parents so that we don't leave this issue to the teachers alone. I want to appeal to you that at this afternoon, as you go back to your homes with the children, please take a minute, an hour, some days with your children and show them the way to a better living. Gisani koro, jopuonjre ikore ne penj margi madhi chakore tarik 2 dwe mar 11 higani.